Enotieno ma tarik 16 dwe mar achiel higa mar 2026 bende en odiechieng' mogik ma jopuonjre mag senior nonego bed ni donjo e skunde ma en chenro manochakore chieng' wuok tich. Kata kamano nyaka sani ripot yango ni kwan mani malo mag jopuonjre pok odonjo e skul ka thothgi yuago nok mar omenda manyalo miyo gidhi nyime koda somo margi e skunde mag senior. En ywak mosebedo koni kod kocha ka jonyuol manyo kony kuonde mopogore. Penjo en ni kaka janyuol bende in kod ikruok makare to bende ing'eyo kuonde monego bed ni wuothie chon mar neno ni japuonjre kosetieko skul to kik koth thuolo mar dhi skul. Kopogore koda mano nyaka bende waluonu machiegni chenro mar yiero mar piny libamba ma Uganda. E kind weche mamoko wang'iane thuond weche. Yoweri Tuhaburwa Kaguta Museveni 5,148,845,000 constituting 75.38 valid votes cast. Jatend piny ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni otelo nyaka sani e kwan mag ombulu mosekwan e kinde ma Bobi Wine ywak ni odinne e iode. Medruok mar kwan jopuonjre mag senior mapok odonjo e skunde nyaka sani wi chudo mag somo wanono nengo mar somo e skunde mag senior e pacho ka. Wakaniambia unaweza lala flat, nikaambia hapana, nini mbaya afande, sikujua hata ni ardiu. Wakanipiga mwingine akakuja akaniweka kofi. Duol manono tije obile IPOS chako timo nonro e teko mathoth mane moko kuom obila otiyo godo ne chuo moko mane tugo tuk pool e gwenge mag Nandi. Tudri kodwa namba maro tema chuoke na riade ka uchelna nono ka kamano bendo yudore mbui duto mag oganda Ramogi TV machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni duol manono tije obila mano IPOA osechako timo nonro ne teko mathoth mane moko kuom obila otiyo godo ne chuo moko mane rik tugo tuk pool e gwenge mag Nandi Hills mano county ma Nandi. Tipo mar wang' dede nyiso chuo matugo pool kapok omoji kod obila mane rocho ratichgi e yor rotho. Kalro kod tipo ma en kanda mane otimore chieng' tarik 10 mar dweni kana makamano nokelo seyo kuom oganda ma pacho kae mane ochuno nyaka duol mochung' ne obila NPS mar kwedo tim makochno. Sharon Ong'ao ni kod mathoth. Ma e kanda mar wang' dede mane omaki e magawa moro e gwenge mag Nandi Hills chieng' tarik 10 mar dweni. Kanda manyaka sani osekelo seyo kaluwore kod teko mathoth mane obila otiyo godo ne chuo mane rik tugo tuk pool. E kanda ni nyiso chal mar wach mane otimore otieno mar chieng' Jumapil mar chieng' tarik 10 dweni kar saa 5:51 mar otieno. Madirom obila 10 mawuok e tesend obila ma Nandi nomonjo magawa moro kama ne chuo moko dhi nyime koda tugo tuke mag pool. E kanda ni obila nenore ka omanore kod bunde kod rungu kendo monjo chuo matugo pool. E kinde monjno obila iwinjo ka nyisogi mondo gigolo pande maggi kendo giler gimomiyo gintiere oko e kinde modeko. Bang'e en chwat ma jogo yudo kapok obila wuok kaweyogi ka ginindo e dier ot. Kaluwore gi oboke manor kod duol manono tije obila IPOA, jakom mar duolno Isaac Hassan wacho ni gisechako timo nonro mar teko mathoth manobilo tiyo godo kuom chuo manomonji gi obila e kinde mane gitugo tuk pool. IPOA wacho ni nyaka sani ne giseoro jotim nonro makende mondo non mapiyo gima dine mi obila oti kod teko mathoth makamano. E obokeno IPOA bende okwayo oganda ma pacho kae mondo bed kod horuok e kinde ma nonro dhi nyime ka gimedo kwayo jopiny mondo chiw ripot mag buche maket kod magi. Kaluwore gi landruok mar kanda no e mbui, ogai mar obila Douglas Kanja bende chiwo chik ne bad migawo mar obila marango weche maiye mondo tim nonro kaluwore kod seyo mar obila go mar rocho ratich oganda kachiel kod okenge mar tiyo marach kod teko magi. Kata kamano, jogo manorocho ratichgi nochopo e stesend obila mar ndiko dhogi ka gilero midhiero mana giyudo e lwet obila. Chama wakashuka, wakaingia hapa, wakanipata hapa, wakanipiga, wakaniambia unaweza lala flat, nikaambia hapana, nini mbaya afande, sikujua hata ni ardiu. Wakanipiga, mwingine akakuja akaniweka kofi. Maaskari hao tu kwa chua walikuwa
Sasa tena wakatuchapa, wakasema weka masimu yenu chini, pesa walitunyang'anya. Hata maaskari yenye tulikuwa nao na civilian walipiga hao, walitupika wote. Jodak Manandi bendo chiwo seyo ne obila kaluwore gi monj makinde ka kinde nyaka ne jo ohala. Watu waliingia tu town na wakaanza furuju. Kugonga kila mtu mwenye alikuwa kwa biashara yake. Hata kuna mama alikuwa kwa biashara yake anauza sambusa, lakini walimpiga paka huyo mama, wakamwaka sambusa zake, wakapiga teke paka. Wanapiga teke paka na maumbo zenye hazikuwa na makosa. Hatia gani umbo ilikuwa nayo? Bado tunauliza kama wakaaji wa Nandi, in whose interest are these RTU unit in Tinderet? Tunataka kujibiwa. Toko machielo komanda mar obila Manandi Samuel Mukusi owacho ni nonro dhi nyime komedo ni obila ma ibiro yud kod ketho ibikawnegi okang' mager mar chik. Let me not make conclusion before investigation is initiated. So let me be patient that we will have investigation carried out, and then finally we'll get to the conclusion. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kalora kod kwan mamalo mar jopuonjre mag senior manyaka sani pok odhi skunde manoluongie ibiro yudo omenda mar somo. Ramogi TV notemo nono nengo mar somo e skunde mag senior pachoka. CBE oketo skunde kidienje 4 mideno ni C1, C2, C3 kod C4. Kalora kod chik mar sirikal skunde mag C1 chulo fee e kind Sh40,035 nyaka Sh53,554. C2 midakie fee okonego kal Sh40,045 kod Sh54, ka C3 onego chule Sh40,000 kod Sh35, ka C4 magin skunde midhi to iduogo pacho. Sirikal okawo ting' duto kendo ongo omenda ma janyuol chulo ka ok mar chiemo. Sadika paka uchiel dwe mar achiel ni en odiechieng' mogik mar kepo mag jopuonjre madonjo skunde mag senior. Kata kamano nyaka sani nitiere kwan mamalo ma jopuonjre madhi bare donjo skunde ka janyuol lero ni gionge omenda mar siro som jopuonjre ma kamago. Ewi mano ne waluomo moko kuom barupe mano luongo do jopuonjre skunde mopogore mano nengo mar somo skunde mag senior e kidienje duto mag national schools machon masani ong'ere kaka C1, extra county schools mong'ere kaka C2, county schools milongo ni C3 kachiel koda sub county schools maginie C4. Kaluwore kod chik mar sirikal skunde mag C1 okonego kwa jonyuol omenda moyo Sh53,554 ne jopuonjre modak e skunde. Skunde mag C2 okonego kaw omenda moloyo Sh45,054. Mago mag C3 onego chule mana Sh40,000 kod 35. Kaskunde mag C4 mag jopuonjre madhi to duogo pacho okonego chul fee moramora ka ting' duto okaw gi sirikal. Kamano bende sirikal chulo Sh22,244 ewi nyathi ka nyathi e kidienjegi mag somo e senior schools. Kaluwore kod nonro mane watimo, skul mar Maseno School, achiel kuom skunde bwo kidieny mar C1, dwaro mondo jonyuol ochul school fees mar Sh73,000 higa ka higa. Gino ma okalo dwaro mar sirikal kod moyo Sh20,000. Homa Bay Boys ichulo Sh53,554. Gino madonjore kare kod dwaro mar sirikal ne sikunde kidieny makamam. Achiel kuom skunde ma fee mare ni piny matin mane waneno e skunde mag C1 en Kanga High School ma ichulo Sh40,335. E kidieny mar C2 ne wago wang'we fee structure mar Ambira Boys manitiere county ma Siaya kama jonyuol chulo Sh40,555 manitiere piny ne dwach sirikal. Parno managi ing'injo nyadidek e tams 3 mag somo, kata mokwongo ichulo Sh50,000, tam mar ariyo ichulo Sh30,000, kata mar adek ichulo Sh20,000. Kata bedo ni chiko yie ne jonyuol mondo nyiew uniform oko mar skul, thoth skunde dwaro mondo lewni go nyiew e skul, ka jonyuol mane walosogo lero ni ne gitiyo gi omenda ma ok tin ne Sh30,000 ne nyiew uniform e skunde. Paniko pogore gi magi nitiere dwaro mamoko madhi konyo japuonjre dak e skunde kama oting'o sanduku, mattress, bedsheets e kin mamoko. Nengo margi biro luwore gi kama janyuol nyiewogie. Thoth jonyuol mag jopuonjre mang'aw osebedo kaluorore kuonde mopogore mar manyo sir mar somo ka thothgi nie mudho ewi chenro mantiere mag siro somo. Mokwongo en Elimu Scholarship ma isiro kod migawo mar somo kendo kawo ting' chutho mag jopuonjre mokaw. Machielo en basari mar NGCDF michiwo kuonde chung' od buche, thothne ichiwe Sh5,000. Counties bende ni kod basaris maggi michiwo e kind Sh5,000 kod 10 na nyathi ka nyathi, ka Ngaf chiwo bende kind Sh5,000 kod 10,000. Magi kimedo kod kembe mamoko mag ji giwegi, poni janyuol chako chon to nyathine ok nyal lew pacho.
Kamar bende kawadhi nyime ni duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho ka Mount Teacher Service Commission koro golo luoro ma jonyuol nigo ni sirikal pok oketo okenge makare mana ni lai mar somo mar CBE odhi makare skunde mag senior. Jaratije maduong' ma TSC Yoko Jole Evelyn Mitei yoko ni jopuonj osemi tiegruok makare mar weche mag skunde ahinya e tiegruok mag senior. Alia Beach nigi ler mathoth. Ngoro sebedo kind jokanya sekta mar somo kaachiel kod jonyuol e wekruok mar sirikal eneno ni jopuonjre madonjo grade 10 oyudo tiegruok malong'o e skunde mar senior secondary mano luongegi. Jatatije maduong' kaduol mochung' ne ndiko jopuonj tije pacho ka ndi TSC Evelyn Mitei ogolo luoro ma jonyuol nyalo bedogo ni jopuonj pok omi tiegruok mowinjore manyalo miyo gikonyo jopuonjre madonjo grade 10 ka ok ni jopuonj ne osemi tiegruok mong'ith. Kendo jonyuol ok onego bed koluoro e lai mar somo mar CBE. I know we've had challenges with CBE education, and most of you are worried that can our teachers receive learners in secondary school and implement CBE? Yes, they can. We have trained them. They are ready and willing to support your children. Kane olose skund yawuoyi mag Orosare ka chud bura ma Kasipul e chenro mar abiro mar Mama County Back to School ma en chenro mitimo higa ka higa gi apis jaod bura mar county ma Homa Bay Joyce Osogo mar siro somb jopuonjre. Mitei bende nokone duol mandiko jopuonj tije pacho ka ndi TSC bende kedo gi nok mar jopuonj e skunde ma pacho ka kokalo e chenro mandiko jopuonj manyien ma gidhigo nyime. We did promote 514 teachers in Homa Bay County. And if you didn't get it this time, your chance is coming. E kinde chenro makamano, agucho omenda mar ngaf ne ochiwo omenda maromo milion 9.5 madhi konyo jolosomb jopuonjre masomo e skunde mag sekondar, mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mamoko. Waketo nyithindo gi puonjruok. Omiyo antiere gi program miluongo ni Mama County Back to School program. En program mipuonjo nyithindo gi e weche mag somo gi kos puonjo gi kaw. En program mimiyo nyithindo gi sanitary towel mondo gitigo mondo kik gimak iye mag wiu. En program mipuonjo nyithindo gi kendo imiyo gi basari. Basari ni kama pek ma nyathi sani koro ok dhi riembe sikul. Nyithindo dhi somo maonge nyathi madhi bedo oko kata achiel. To magi duto Mama County timo ma nikech hera mare mohero weche mag somo to gi mohero nyithindo mantie county mare. Ka jotelo mamoko manoyudo kinde nyasi makamano bende ne ojiwo ber mar makruok kanyakla e ting'o malo sekta mar somo. Kama nyathini ninde, ng'e kama nyathini chiewe, ng'e gima nyathini timo within 24 hours. Seche mang'eny iwacho ni nyithindogi are safe while in school and they get pregnant when they are under your care. So and your responsibility mondo me take care of these children. Mondo me gibedji. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kawadhi nyime ni jogo makedo ni ratich jok manigi kute mag ayaki pacho ka obago ng'anyo ka giwacho ni giserango winjruok mantiere kind piny Kenya kod Amerika kendo yudo ni en kare. Gimiro ni nonro mar oganda jo Kenya ok bi chiwo oko kendo chenro ma kamano ibiro taa kalore gi chike ma pacho ka. Efinya Kidi miyo waler. En ng'anyo ma obagi chakre Jivanji Gardens kochimo doho mamalo nyaka od bura. Ng'anyo mar kwedo ng'ur mane ochwale doho kod seneta Mabusia Okiya Omtata ewi winjruok mar siro chenro mag thieth pachoka ma piny Kenya kod Amerika nochwoe kogdo. Winjruok makamano geto chiwo kwan omenda maromo shillings bilion 205.9 mar konyo e kedo gi kute ayaki, thiedho tuoche kaka malaria, kahera kata TB kaachiel kod polio. Kaluwore gi tend riwruog NEFAC makedo ni ratich jogo manigi kute mag ayaki, giserango winjruok makamano kendo yudo ni en kare. We have reviewed the documents that were shared by the CS and they meet the threshold for help. The reason why we support Kenya-US health agreement is because it is putting the Kenya Ministry of Health and Government in the seat to drive HIV response. That is what we have been calling for. Giseyo kang mar Seneta Okiya Omtata ka giwacho ni achiel kuom yore mag bedo gi ngima makare en neno ni giyudo yath e kinde mowinjore.
Chal manyalore mana kasir mar yudo yedhe obedo. Mokwongo pesa nok mare, mano pes jopiny. Owewa mos mondo wamuony yath, wacham yath mondo wadag igni mang'eny. Wan gi nyikwayo, wan gi ute, wan gi mierewa monego bed ni wadongre. To ka koro aonge yath mar ayaki, nyiso na dhi tho. Koro owenwa yath mondo wamuony mos. Sirikal mar Amerika nobiro motimo gima iluongo ni stop work order. Ne gigolo kony te mag joma nigi kute mag ayaki. Koro kochopo November to ne giduogo giwacho ni wadwa konyo Kenya mana ka ube uyie ni udwa keto pesa. To jok manonego bed ni konyowa madiere cha no kowuoyo no kowacho gimoro amora. Sani kore mwawinjo joma ni e bunge seneta Okiya Omtata winjo kiluongo nyinge ka odhi mondo koro kik pesa cha donji e Kenya mondo konji. Matiende ni koro milion 1 gi wiye manige thieth ka gi joma nigi TB gi joma nigi malaria sani koro bro yudo ka gin gi tich matek ngima gi ni hali marataya. Omenda makamano ne fakwacho ni ibiro tigodo e tieng' mopogore opogore kuom thuolo mar higni 5. To pesa mwawacho ni en pesa higni 5 to en pesa tuoche 5. En kama oting'o malaria, TB, HIV, maternal health gi polio. To en for up to 2030. Ok en pesa mani 1.6 billion biro to itiyogo higani te to rumo. To pesa no otwere gi mabe konyo wasani makistope to tiende ni koro procurement mar yedhe maketo maduoko ayaki chien e del koro ok nyal kele Kenya ka. Tiende ni koro mana kaka ineno kwandike bana ngima mar joma nigi kute mag ayaki is in danger. Magi duto timore motelo ne winjo bura manochwal kod Senator Omtata e doho juma mabiro. Kata obedo ni ng'ur nochwal e doho mar chungo sir ne chenro mag thieth pachoka. Jogo madak gi kute mag ayaki koro dwaro mondo mi ng'ur makamano wich oko mar mondo mi gimed dhi nyime gi ngimagi. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto wacho ni chenro mar chako gero alap ndeke mar rang'iny mare ni malo moloyo biro chakore higani gino ma igeno ni biro keto Kenya kaka achiel kuom pinje manyalo ywayo jolimbe mathoth. Jatend piny owacho mae kinde mane oromo kod dhot mag oganda mong'ere kaka Dawoodi Bora e gwenge mag Karen Bore Nairobi. Jatend piny opuoyo bedo margi e pachoka kowacho ni gisebedo ka gichwalo dongruok e sekta mopogore moriwo mar gedo mar udi, thieth kaachiel kod sekta mar somo. Ruto noten kod jotelo mopogore moriwo jatend migepe Musalia Mudavadi, jatend migawo mar somo mar thieth kaachiel kod gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. I just want to assure you that this year we will be building a new world-class airport. That will support not just Kenya as a hub in our region, not just our tourism sector, not just our conference sector, but also our business communities that use our airports for purposes of travel. His Holiness and the Dawoodi Bora community in Kenya continue to significantly contribute to our economy while promoting unity, philanthropy, and peace in support of national stability and economic progress. Notably, the Bora community in Kenya has been active in popularizing cricket, thus contributing to Kenya's sporting culture and advancing our nation's sports diplomacy. Ikruok ne yiero maduong' mar 2027 ne okawo kore jumani bang' duond bura mar ODM kod UDA puodho chenro mar chako twak mar loso riwruok mar siasa. Twak mar loso riwruok mar siasa kind UDA kod ODM kata kamano keto duond buche aboro mane loso riwruok mar Kenya Kwanza motelo ne yiero mar 2022 kama ng'awo. Jafwambo mar siasa Kristo Wino kolonwa wachni. Tarik 11 dwe mar Ang'wen higa mar 2022 riwruok manyien mar siasa ne onyuol e piny Kenya, riwruok mar Kenya Kwanza. Maromo duond buche ochiko ne oketo kok gi ogirimiti mar miyo jachung' margi William Ruto loch e yiero mane iye pek e kindgi kod riwruok mar Azimio la Umoja. Kwa hivyo tuachane na wale ambao nyumba zao zinaporomoka, sisi tugange nyumba yetu hii ya Kenya Kwanza na tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kuchukua serikali mwezi wa 9 na kuanza kuboresha maisha ya Wakenya. We are unveiling
a winning horse. If they want to win and get something of their bet, then they should place their bet on Kenya Kwanza. This is the winning horse. I started campaigning for president when I was 21 years old, and I was in a campaign team for Kenneth Matiba. This is my 7th presidential campaign. I forgot how to lose elections 20 years ago. Duond buche mag UDA, ANC mar Musalia Mudavadi, Ford Kenya mar Moses Wetangula, pamoja African Alliance mar Amason Kingi, Tujibebe Party mar William Kavogo, Farmers Party mar Irungu Nyakera, Chama cha Mashinani mar Isaac Ruto, kod Maendeleo Chapchap mar Alfred Mutua ne oloso Kenya Kwanza. Duond bura mar ANC ne oketh kendo riwore kod UDA higa mokalo, kinde ma DP mar Justin Muturi to ne owuok oko mar riwruok mar Kenya Kwanza bang' Ruto teng'o lwet JB Muturi mogo ka jatend migawo mar jotije sirikal. Mana ka jolony weche mag siasa wacho ni odiochieng' achiel e siasa inyalo pim kod higa achiel, yamb siasa ne olokore e jumani bang' ODM kod UDA puodho chenro mar chako twak mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Kata kamano, ibura mane ochwoye kom kod ogai mar UDA William Ruto, UDA ne opodho twak e kindgi kod ODM ma ok riwruok mar Kenya Kwanza, wach makelo penjo ni duond buche mamoko mag Kenya Kwanza to ochomo kanye e yiero mabiro. Dibed ni gidhi keto kokgi e winjruok manyien kod UDA, kose riwruok manyien mar siasa dibedo kind ODM kod UDA kende. Jaod bura ma Kibwezi West Mwengi Mutuse, mabende en jakanyo mar Maendeleo Chapchap, achiel kuom duond buche mag Kenya Kwanza, wacho ni gidhi siro lwedo jatend piny William Ruto e yiero matielo ariyo. Mutuse medo lero ni pok gibet piny ka duond bura mar Maendeleo Chapchap mar loso e winjruok manyien kod UDA, kata kamano gin kod geno mar goyo mbaka e wilaya ma gidhi kawo e siro lwedo William Ruto e tielo mar ariyo. Chenro magwa mag tudore kod tend duond bura mar UDA mar yudo ler e wach ni ogore e Luanda bang' jagoro maduong' mar UDA Hassan Omar rem duoko ote magwa machuok kaachiel kod mako simbe magwa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche mag siasa, en ogai mar duond bura mar MDG mano David Ochieng ogolo siem mager ne duond buche madito pacho ka mowacho ni temo loso winjruoge motelo ne yiero mageto thiro duond buche mamoko e chungo jokanyo mag gwenge mopogore opogore pacho ka kata zoning, kowacho ni mano en yo mar tamo jopiny yiero jotelo magihero. Kane loso sa chenro mar chiwo omenda maromo shillings milion 8.6 mar siro somb jopuonjre 286 madonjo e skunde senior, Ochieng owacho ni winjruok mohiwe kind ODM kod UDA ok owinjore tem thiro duond buche mamoko e alwora ma duond buchego ni kod mbi. E kindeno Ochieng ojiwo chung' margi matiyo gi UDA komedo ni MDG biro chungo jochung' e counties duto e alwora ma Nyanza. Joma loso margi sani to mano pachgi. Wan wabodo ni coalition wadhi ronje gi William Ruto gi chama mare 2027. Ka wase pangre bwang'eyo tekowa, bwang'eyo kama wategnoe. Gima wadagi mwakwedo. Kad bedie andike mora mora e kind chama mora mora. Ni chama ma idhi wen Nyanza, chama ma idhi wen Rift Valley, chama ma idhi wen Central Kenya, chama ma idhi wen Coast okwabiye. Siasa mara kwede. Siasa mar gengo kwende ni MDG dakshu ng'ato ka, ODM kikshu ng'ato kae. En siasa marach. En siasa mitimo moko lu sheria. En siasa ma golo PM. Siasa en PM mar mbaka, PM mar wich. Sama kori keto ni ji ok nyal chunka nikech mani area mar chama mamaeni. Gadiba to wacho ni kiloso chama mar party, chama mar siasa to nyaka chama bedni en gi jokanyo ma piny mangima.
Nyakoromo gi kanyo wakawe mokwongo chenro en maro imore aneno kanyo ka ote omolo Victor Ayeko wacho ni an gima dhiera Kenya kae nyaka ne IPOA chak timo nonro ewi obila mosebedo kadi ataro mar chik onge ng'ama noseyudga kod kosa file mar timo nonro lalga bende obila go ong'eyo ga ni no one is above the law mano ote mari kanyo Ayuko Wuode baba wacho ni oneno waka intiere Eldoret City aneno kanyo ote mar Daniel Richard wacho ni aneno news eyo makare to gima wuoro kwere uru jotelo machoko mon liete to ok kony sindo awuoro Simfrozo bila mae Kenya kadhi marach gi teko maggi mar inyo japiny to kang mikaonegi bende onge ok ber kata matin gi gino ma aneno mar ariyo yiero mag East Africa ok chandaga luwo nikech ang'eyo gima en ng'ama wendo kode manyalo loso abet mos kaluwo chenro mari wamor kako kilono habari mosna jaoda Sara Tieno gi Olo Oyanda gi Ngeso Odeny gi Frank mano Bishop Omondi otiche kanyo Baba Twins wacho ni awuoro kit kaka polis go ne otiyo kod teko mamalo kendo IPOA kendo wakwayo IPOA mondo non wachno kendo rawere go yud ratichgi Musna Pascal Oranga ochieng' riako kod Honorable Opio Wandae Elijah Marshall wacho ni news chopone gi makare Yugis Nyang'ela neni maler kod mama na Eunice Auma Ayuni Nyapolo kod baba na Peter Ouru Musna Odhiambo Wuod Nyasoro Awendo kod Sara gi Eunice kagin Nyambori Oyugis Nyakoromogi ikidhi mabor pod waikoni weche mamoko Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Beikori mar doke pacho. Kama sigerni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa, dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2:04 mar otieno. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo chenro mag thieth omedo rochore ute thieth ma kaunti ma Nairobi moloyo tok jochiw thieth matie lab kod nurses bende riwre gi lakteche ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime. Ng'anyono ma koro riwo jochiw thieth duto ma kaunti ma Nairobi wachore ni luwore gi deko mar chwalo osara mag jochiw thieth go e dwe ka dwe e kind ywak mamoko. Kata kamano ten kaunti ma Nairobi wacho ni ng'anyo ma kamano ni ataro mar chik kendo nyiso jochiw thieth go mondo odogi e tich e kind thuolo mar seche 12 ka kamano ibiro kawnegi okang' mager. So one of the things that has really affected us as an institution is we have now to look for more money to pay the locumers so that they can sustain us during this strike. We have 4 doctors on locum. We have 3 anesthetists for theatre, so our theatre is 24 hours. We are able to operate mothers that are coming at every day, 24 hours. One of the other things we are fearing is these patients who have chronic conditions, because now we are not able to access consultants, since consultants are also on strike. Wadhi kaunti ma Kisumu kama jodak kama South Alungo e Iseme sani dagi luoro kalore gi monj marao tukgo monjo gi kinde ka kinde kendo ketho puothegi gino maketo ngimagi kama tek. Jodagi wacho ni kata obedo ni gisechoro report ka migawo mochung' ne le mag bunge nyaka sani onge gima osetime. Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachno. Gweng' ma South Alungo yanden en alwora ma kuyo go e tach ka oganda ne puro kendo yudo chiemo moromo. Kata kamano luoro matamre gi nono sani okwako chunygi kaluwore gi monj marao siko monjo gi go piny maru. Otieno kotieno kweth mag rao wuok oko e nam Lolwe kendo wuotho mita 500 nyaka e puothe ma gweng'ni ka gikwayo gino mamayo jopur kwe. King'iyo kuma rao ae nam en karibu 500 meters. Rao biro nyaka malo ka kendo ketho puodho, ma puodho itiyo gi pesa mang'eny, ipuro gi pesa, ikomo gi pesa, idoyo gi pesa, to kisetieko doyo nitie macham bere macham koro meta no. Rao donji. Chame te. Mi end up ni ibedo kata sokt nikech rao chame makaka idwa chako ikia. Jogweng'ni wacho ni repegi sani miyo gi kihondko kayo tiene achiel kende ginyalo monjogi kendo yweyo oko puothe mago oduma, oganda, niang', rabuon, njugu e kind mamoko kendo weyo gi maonge kaka ginyalo konyore kata obedo ni gitiyo matek ka bie. Ok wanyal puro puothani gi pesa mang'eny, adoyo gi pesa mang'eny, to katieka ni to rao donje, ma rao nochamo puodhoni tema koro ok anyal, na koro asebedo gi parruok mang'eny ni to tiya tim nang'o. Aonge kata pesa sing'enge, koro nachako ni mondo ago mtaro, kadipo ok onyal mondo mi ayudie kaka kae makonyora. Rao kodonje puodho nyaka 30 minutes only. Gimochamo kiduogo ing'iyo tigori piny puodho. Bende giyango ni e gweng'no kende giseyudo lal e puothegi manyalo yo eka 100 masani nindo mel ok pur ahinya to ne jogo modak e alwora mar dho nam. Puothe dongo kaka kabisa over 100 monenda piny ka bende more than 100 kata more than 200 awach kamano. Moko pur nikech rao along lake ji ok opuro puothe nikech rao. Midhiero makama ok oweyo oko kata mana jamni magiwacho ni rao kayo nyowuoyo ka koro gilero ni gisethegore gi nindo nikech chuno gi rit miere kod chame puothe e mudho mandiwa. Rao biro machop nyaka kul nyicha ka rao chamo ogino kayo dhero wadwa koro wan gi luoro kata sane rao kata kawuono rao wuothe gweng' kama dhok ochodo. Kata sane maloso kodi kane mama na manyuola tuo because of rao nie pien nikech rao ga isoko tiyo gi pesa mang'eny e puodho to giko ne onge gimodogo rao kala achiel. Rao chame odong' pap kaka kama ochung'eni. Ten ma moti mabok onyal abe ting'o inga moko nyalo wuotho madhi kama mana arit puotha koni. Wach makama miyo giseyo migawo mochung' ne le mag bunge Kenya Wildlife Services kuom nyiso yulo e resogi e lwet repego. Koro gisundo mondo piny owacho odonjre wachni mapiyo kaka nyalore. Koro akwayo sirikal ni ging'iye kaka ginyalo konyowa gi rao ni. Wachandre e gweng'wa ni wadhi chopo kama koro onge. An awuon asekawo thuolo madhi nyaka jo Kenya Wildlife. Ok gibi. Gichiwo ne report ok gibi. Yor ne kwayo ok gibi. Ka gichopo ni bari gibiro to gidwaro pes fuel.
Koro pes fuel ipenjo nang'o to sirikal to alo fuel mar gari mag ringogo. Madam okel ka en kata kotere report onge gimotimo. Winjo, onge gimotimo. Wuotho gi manyo kuonde ma yien momod chula nitiere gi kuonde ma mon chwake konge mong'eyo. Wato rawo to hinyo sani onge gimodhi chamo to kech to nitiere. Ne jodak ma South Alungo, ma ok en mana midhiero mar kedo gi le mag bunge, en kedo mondo girit yor yuto, kaachiel gi kwe margi, kaka yor rakruok gi kech maliyo kendo limbo pacho kasani, magiwacho ni ochomogi gi ng'ong'o. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, South Alungo Eiseme, Kisumu County. Jolumo dak Baringo puoyo kwe kod ber mar ohala e gwenge Jolango magiwacho ni nyiso gi hera kendo semiyo elni magiloko nyak e yo makelo negi geno. E sigana makene molosno kod Cynthia Onyango, joluogi leronwa kaka negiyudore Baringo kod ber madak kanyakla kod ogeni mamoko osekelo ngimagi, kata obedo ni gwenge makono othor ng'e kod lweny kod tungni makinde ka kinde. Manyasa kwa Bondo e kaunti ma Siaya nochako dak Baringo ka ojahigni 9 bang' nyamin mare kele odag kode kendo nobedo ka mosomo mochopo kama obedo ng'ama duong' mochako hande mar rech ma osedhi maber kendo kelo ne yuto mabup. Sama orango chal mar yedhi ne kindeni e wang'a chieng' kata obedo ni luoro to osebedo mathoth e chuny oganda kaluwore kod moko kuom sigana mathoro yudore e gwenge ma Baringo mahinyo nyiso lweny mapek kod oro matuklu. En nomako geno kendo tiyo matek ma ochopo kama oloso mwandu ne owuon kendo gie sani ma e kare mar tich mohero kendo pod odwa dakie. Nabiro madagi nyaminwa mana dong kasetieko skul, nyaminwa nobiro nomiya pesa mana chako go biashara. To nagone Nyasaye erokamano kuom kaka nyaminwa nomiya pesa no machako go biashara. Mana neno ka notera maber. Bang' biashara no naneno ka at least I improve. Nobiro go monitor kaka timo biashara no. Lakini neno ni koro ategne biashara no. Emomiyo naendelea. Mana bang' mano nadhi manyieo meli. An sani an gi meli 2 gi gari 1. Gi nyithindo 2 sani ma achiel kuomgi osetieko mbalariany, olero ni ngima osebedo maber kata obedo ni keny mare gi Jalango to nosienyore kendo rumbore piny. Emolero ni pogruok e chal mar kido kod timbe oganda Jolango. Kae an gi nyithindo 2 mana nyuolo gi Jolango. Koro Jolango no ka atiyo matek. Mono ni wiya tek. Aisa ni sawa. Kuneno ni okunyal dak koda. It's okay. Koro na manage nyithinda go di school. First born osetieko university. Second born ye form 4 sani. Agora Nyasaye erokamano nikech ok nyaminwa ema noyawo wiya. Emomiyo achopo kuma ntie. Tenge matin, Peter Otieno ma wuod Kano Katolo bende dhi nyime kod tije mar welding masani olonye, tich manochako bang' orak mare rumo e kinde kod sirikal, kendo gie sani tije oseloth, kendo ndiko jowetene mamoko ka bende odhi nyime kod tiego jowetene. Nabiro ka endi 2018 ka geothermal ne timo exploration mar geothermal wells, kure mana chake contract mabedo kodgi for 4 years, then aduoga chako koro mara owuon. Jotich ema yudo tek ahinya, koro chuno ni nyaka ikaw vijende moko mapod tindo ipuonjo tich koka onyalo tiyo kodi. Nikech jogi thothgi ok gihero tije matek ahinya, koro nyaka ipuonj ng'ato koka inyalo yudo ng'ama inyalo bedo kitiyo godo. Kwe maka bende nolombo chuny Liliana Nyango manyar Koyugi magisani ochako hande mar hotel. Ohala mowacho ni nochako bang' limo nyamin-gi kendo kwe kod hera manitiere alwora ni nojiwo chak yore mar yuto moyango ni sani dhi maber kendo konye ndiko jomoko bende. Jobaringo ka ok rach nyaka nabi kapok aneno richo moro. Gihero welo sana joluo gihero. Welo mobiro kaka joluo girwako gi maber. Gipuoyo Jolango magidak-go kwe kod hera magiwacho ni jodak ma Baringo semiyogi ma osemiyogi thuolo mar dongore kendo chamo luchgi maonge fuere mang'eny. Kuma wadakie nitarita ber. Onge shida moro mwaneno. Ndio mna gin kodwa mabor. Lakini kae to wan garita moro maber. Kendo girwako kaka wan jolweda e iye kae. Gi joma beyo. Gionge gi shida gi jokabila mamoko. Wadak kod gi kwe. Dho kuma nitiega shida en mbele kocha yo East Pokot. Manitiega bandits kone minjo ka nitie ywaruok mag kwalo dhok sana gi jamni matindo ge. Lakini area ni to kwe, jo area ni johera. Poka winjo wach mora marach e kindwa kodgi.
Ber mantie kar dagni gilero ni osemiyo gi ywayo jowetegi mamoko, kendo yuto margi bende osebet mopugno mamiyo gi thuolo mar limo miechgi sa asaya magigombo dok pacho. Kata saa moro amora ma winjo na nyadhi dala adhi ok narito bang' dweche adek kata dweche ariyo. Every year nyaka bed nadhi dala. Ok anyal koso mok adhi dala nikech nawito mama wa 2020 dire mar corona, lakini kata bed ni nawite kamano ok ochuno ni kik adhi dala. Adhi ga dala higa ka higa. Makata higa ni apango nadhi dala dwe mar ariyo. Atemo kata ka dweche ariyo rumo ta make sure ni nyaka dhi dala nikech family na nitie dala kucha. Gweng' ma osebedo ka ong'eyore kod tungni, lweny kod mutni ma kinde ka kinde, sani koro loko ngima jolibamba, kendo chiwo alwora manyayo metni mag ohelni ka jodak medo puoyo chenro mag kwe kod hera ma jodak osenyisogi kod sir ma osemigi e kinde duto. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jodak ma kodhako Siala Iseme yuago kang'no ne wi pol kata sirni mag teko stima masani olware alworano. Gino makoro miyogi kionko ni kide kelo negi masira apoya nono. Mana ka ripota mar Millicent Adhiambo leronwa, jodak go yango ni kwayogi ne kambi keyo stima mondo chopo chung sirni gi kata poles go osebedo ka gore Luanda. E gweng' ma kodhako Siala mayudore South Alungo e Iseme sub-county picha mako kamoko kuom pol kata sirni mag teko stima olwar ma onindo piny e lowo. Moko oyengore yien e tok udi, kamoko to oleng'ore e dinga paya kendo chiegni podho piny. Jodak ma alworano koro nyiso luoro magin go ka gikoni polgo keto ngimagi kod mag nyithindgi e andaki nikech gin kod teko stima kuomgi. Ma en chandruok ma giwacho ni osebedo kuom kinde ka bedo gi teko stima makelo yot mar ngima koro lokore ne gi midhiero matamre gi nono. Wasebedo gi shida mar wach stima. Stima opodho piny kendo onyalo kelo effect anytime. Idwang'o ka jamni dhi kanyo, omera ma jaduong' gweng' man kama iluongo Joramni geng'a. Onge gi kwe dala ok onyal wuok nikech rito pol molwar piny gi stima kuomgi. Gima lit na mogik to wach rito mar jaduong'. En gi jatuo monego riti, wiye wil mobed confused ko komi kata nyuka, no rito joma pol dwa nego. Bende gikoni kata mana jamni ma gipidho, moting'o dhok, gwen, rombe kod punde, bende giluor ni nyalo wito ngimagi nikech wach polgo ma oting'o stima kuomgi. Nyocha agolo madhiang' gi uno mana ka dhiang' dhi kanyo. Ka gini dwa nego na dhiang' mana dhera e dala. To wan gi chandruok gi nyithindo ma e skul maluwo kanyo, dhok, gwen, gi gima ma ngima. Polo podhi tiend e yath mani dir dalana. Koro yadhno be wang'. Jodak go koro seyo kambi keyo teko stima ma alworano kuom soyo ma ok ochopo irgi mondo okonye chungo polgo kaka owinjore. Kwayo magiwacho ni nyaka ne gichak goyo negi dhok. Dweche 3 sani, arene polgo lwar pok owinji kata matin. Gweng'wa ka pol sogore piny, mamoko nindo nyaka e od mama moro ka. To mama no osego report, wan be wa witness kuom dweche 3 jopawa ok bi. Moko be nyaka e ndara. Fau ringe ndaro kama ka fau gine to bam mana e kor chiel mar wuoyi moro kae. Pols mag stima mopodho 4 to koro en dweche 3. Koro nyocha report lastly on Tuesday. Ka giwachona ni gibiro, nyaka sani pok gibiro. En gweng' ma kinde mokalo osebedo gi lal mar stima, kwayo ma bende ne gichwalo mondo okelnegi stima. Kata kamano, stima koro kelo luoro ka kwayo gi ne sirikal kokalo e kambi mochung' ne keyo teko stima e wi midhiero no chalo kamae. Koro kwange ni jopawa rito ni nyaka ng'ato tho eka giring gibi. To sama gibiro ng'ato osetho ne, ang'o ma gidwa konyo? Sama ng'ato osetho, already ng'ato osetho, ngimane ok biduogo. Koro gisani ma wawuoyi kani wakwayo jotelo mag jopawa mondo gibika, mondo gikony ngima nikech gigo duto te matimore bwo pawa gin gik makawo ngima dhano. En midhiero masani omiyo jodak mawuok kodhako Siala e Iseme chunygi omoko ka koro gikwayo kambi mochung' ne keyo teko stima mondo ochopirgi mapiyo ores gi lwet masira manyalo muoch kowuok kuom pol mag stima masani olwar kendo nigi mach kuomgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme, Kisumu County.
Wageno ne yuak makamano biro chopo ne kambi mochung' ne keyo teka stima pachoka kapok midhiero moro amora timore kotenore koda lwar mag sirni mamoko nitiere koda mach manyalo kelo masira e kind oganda. Kambi mar keyo teko stima ageno ni biro winjo yuak makamano mar mondo miyo res oganda kaluwore koda midhiero masani koro ojuko ngimagi. Wadhi nyime kama jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni piny owacho onge kod paro mar medo osuru ne Jo-Kenya mondo oyud omenda mar goyo budget mar higa omenda 2026-2027 ka owacho ni gigeto tiyo kod yore mopogore opogore mar yudo omenda ma oting'o dino rode mag mibadhi, uso moko kuom mwandu mag sirikal kod mamoko. Kaka jafwambo marwa George Juma lero, oganda mawuok e gwenge mag Nyanza ne ogolo pachgi kotenore kod budget manyien mar higa omenda mar 2026-2027 kaachiel kod paro mag piny owacho mar uso moko kuom mwanduge ne ji giwegi. E kinde ma chenro mar loso budget mar piny Kenya, budget mar higa omenda 2026 nyaka 2027 dhi nyime, oganda gwego mag Nyanza nigi thuolo mar golo pachgi ka otende kod budget ni kaachiel kod paro mar piny owacho mar uso moko kuom mwandugo mag piny owacho mondo yudi omenda mag dongruok. Oganda ni ogolo pachgi ka otende kod yore mag yudo omenda mar siro budget kaachiel kod migepe mag dwaro mondo koro ng'i maber e kinde ma iloso budget mar higa omenda mar 2026 nyaka 2027 e kinde twak mane obage ka tiegruokno ma jopuonj ma Migori romo mane ochopo kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Sekta ma somo en achiel kuom mago ma oganda wacho ni gidwaro mondo med ne omenda mondo pek mayudo somo kod dog piny e pacho kae. Tunataka kujua serikali imetuweka wapi as the TTC students countrywide. We have more than 33 TTCs. We are neglected. We feel neglected because the ones who are in the universities, we come from the same community. You will realize that we are proposing to increase funding for higher education loans board from 41 billion to 58 billion. That's almost 40% increase in that fund. We are also proposing to enhance the university scholarship from what it is today of 16 billion. We are proposing to enhance it to almost 34 billion. Paro bende ni wuok mopogore opogore ka otende kod paro mar piny owacho mar uso moko mwandu mag piny owacho mondo omenda oyudre ma inyalo sirgo budget mar higa omenda 2026 nyaka 2027. Ukiuliza private sector iende sehemu fulani hapa Kuria and government has not ventured anywhere there. Ukiuliza private sector iende Nyatija itaenda. So as we privatize public institutions that we have, we want more government investment as startups. Process. We prioritize today the public parastatals. Many of our Kenyans are going to lose jobs. For instance, when the Sony Sugar was privatized, many of the locals, they lost their jobs. Jatend migawo mar omenda John Mbadi e kinde twak mare ne wane piny owacho onge kod paro mar medo osuru ne Jo-Kenya to gichano tiyo kod yore mamoko mano ni omenda oyudore mar siro budget mar higa omenda 2026 nyaka 2027. Kenyans have told us no more taxation. No more taxation. Kuna mtu hapa anataka tuendelee na kukopa deni zaidi. Then we must be innovative. We must be creative because services must still be provided. Kenyans still want services. So for us to finance those services without more taxes and without taking more debt, then we must be innovative. We must be creative. Number one, we must curb corruption. Mbadi wacho ni paro ma piny owacho nitiere godo mar uso moko mwandu mag piny owacho mondo omenda oyudre mar dongruok en paro maber kendo Jo-Kenya onego sir. That is why recently we passed a bill which is now an act of parliament and is part of our legal framework called Government-Owned Enterprises Act. That act has brought significant reforms in how we are governing or going to govern commercially viable, profitable government entities, about 60 of them. They are going to be run with a commercial mindset. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sadek deka prangwen kod aboro wadhi eyo machielo waduogi weche mag tuke.
Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Machigne pautuke club mar Mathare United oidho nyaka thuolo mar 11 chung mar Klepe e lig maduong' e pacho ka tok loyo club mar Ulinzi Stars. Mathare noloyo jolweny ma Ulinzi Stars gol 1-0 tugo mane obagi alap ma Moi International Stadium Kasarani. Goldo makende ne oloyo dakika mar 31 kokalo opich choma gi jatugo John Mark Makwata. Nyaka sani Gor Mahia pod omako thuolo mokwongo e chung mar Klepe gi points 30 points maromre gi AFC Leopards ma osetugo tuke mathoth kipimo gi Kogalo. It's a good start. Tukianza vile tumeanza leo na especially na the new signing kwa sababu sasa unaona inanipatia pia depth hapa kwa bench na nafikiria also kuanza na pia Makwata mwenyewe akipiga bao then it means anajipatia challenge mwenyewe mwenyewe na nadhani hiyo ndio kitu tulikuwa tunatafuta. Mtu pia anaweza kuja kila siku haiwezi kuwa sawa. Maybe leo ni baadhi ya zile siku ambazo matokeo ama wachezaji hawakujichangamka vile ambavyo ilikuwa tunatarajia, lakini wamejaribu kama walikuwa nabisha kumaanisha kuna kitu ambacho walikuwa nafanya ambacho ilikuwa nafanya wanafika pale katika opponent's goal. Maybe kitu kidogo tutaweza kufanyia kazi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Club mar Bandari FC ojiwo team tok nyiewo jotugo ariyo Harit Mungai mawuok e club mar Mathare United gi jatugo mawuok e piny mar Cameroon Baten Gafi Confor mabende kinde mokalo ne tugo ne club mar Coastal Union e piny Tanzania. Bandari ikore mar rakore gi club mar Tusker FC odiochieng' makinye tuke adhula lig maduong' pachoka ma biro kinde manok tok Bandari loyo club mar Kakamega Homeboys gondo 2-1 e alap ma Mbaraki. Kiny Shabana FC biro bedo wendo Sofapaka FC Gusii e kinde ma FC Leopards biro tugo gi PS Bomet.
wa mechi ya Tusker. Tuna imani kubwa tunaenda kushinda. So dua pia tunaziomba mashabiki wetu, watu wa Mombasa, lakini tuna imani tunaenda kushinda. Coach mpya Bandari so far ni coach poa, tuna cooperate naye vizuri. Kila coach ana philosophy yake, kwa hivyo philosophy ameleta, hatuna budi kuikopa naye. Tim mar Egypt biro medo rito kombe mar AFCON nyaka negikawe higa mar 2010 tok Senegal techo gi oko e telo mar